Homa Bay. Kasipon. Obuya bo wuok. Sana tuna yuto Homa Bay. Ondiek oyudore Kasipon. Mano kama entiere. Ondiek ang'eni ote mathoth mantie kar ka waduto ang' thuolo mar duoko gi mana kama ng'adi. Adwa wacho ado kaneno ma gombo duoko kanyo nikech aneno ka gimedo jiwo gik ma important. Dhano adwa malero ne jo onagi mondo wate wang'e process mar hiring mar ndiko ng'ato minister to gi mar golo ng'ato minister. County Governments Act section mare mar 31 wacho ni governor ema nigi tekono mar golo ng'ato mondiki kaka CC member. To king'iyo barua ma governor nondiko kowacho ni mondo mi ochor tijego mabeyo mag county ne oganda. To kendo mondo ensure ni nitiere oduma ma oganda yudo e sirikal mar Homa Bay County otimo lokruok goeko. Nyiso ni en gi ratiro kaka governor mar timo lokruok mopogore opogore. En gima governor onge gi ratiro mar timo en mar riembo deputy mare. Tadwa koni ni wadogi e video mobedo played kama waneno ku history ma okeyo onyiso wano. Iyudo ka governor Gladys olero kacha maler ndalo mane gi campaign ni ne nitie ji mang'eny manochung' mane dwaro. To ka noyudi ni wanyalo mana bedo gi governor achiel at a time, emomiyo oyugi nowuogo mondo mi o support wanga. Tadwa koni king'iyo kata statistics before mano winjruok no timre, wanga was ahead gi 40%. Mamana nyanyisi ana support Gladys Wanga kendo agone Gladys Wanga kura, agone Raila kura, agoyo kura abich mag ODM except MCA manatamora mana go independent. But adwa koni ni king'iyo statistics kata magwanga gi Kidero ne chung gi Gladys Wanga e kura cha maonge consensus. Gladys ne pod diyomboge because ne en gi almost 40%. At the same time adwa koni niya county nyalo mana bedo gi governor to gi deputy governor. To kaka na wacho ni so long as ni seyie mi bedo deputy governor, ka nodwa bedo governor to notamore, odhi adhiya kaka Kidero notamore to dhicha. To ok ni koseyie moseso iwe buoye kas koro seyie tie buo governor kas koro ebo dwa pango kako tiyo. Mano ok kaka itiyo tij deputy governor. Deputy principal ok riemb nyithindo ka principal nitie ka ok omiye mandate mar timo kamano. Miya adwa wacho niya Jaduong' Oyugi Magwanga onego bedi koro obedo honorable man kaka Jaramogi Oginga Odinga. In 1966 ka Jaramogi no feel tarik 14 dwe mar 4 ka no feel ni Kenyatta ok dhi kode maber, to nowacho ni yawa onge tiende mondo abed ka chamo misach jopiny e gima ok atim, an ok anyal timo kamano. Mano neno ni en ketho pesa jopiny. Koyugi Magwanga pok odhi e tich mar minister mar agriculture for nyaka chakre August ma wan gi evidence mwanyalo present. An gi evidence anya present. Mano chamo misara ma ok otide. Owuogi mondo ng'ato tim tijno. Thank you governor osegole mondo ng'ama chielo dhi otim tijno. Koro kopono biro dhi chamo misara ma deputy governor to ok obi dhi tich nikech owacho no olorne dhot. Olorne dhot be no dhi e dhoudi go yudo kolor. Bende waneno Oyugi Magwanga kodhi ochung' e office mar deputy governor to yudo kolor nikech office mar deputy governor nitie e office manyien manoger kucho cha. Be no dhi e office no to yudo kolor koso no oro ng'ato. Ng'ama no oro no ne en deputy governor koso ne en messenger mare. Messenger ne en ng'a. To ere kaka no ng'ino office olor. Ma barua mondiko no. Macha barua mano odwa chalo gima odwaro public sympathy ni jogi dwa riemba ne uru kaka gidwa riemba. Osemaya gi kacha to deputy be. The truth en niya, when you are a deputy in a subordinate. Koro kwado ke wach yiero gi ODM gi UDA. Adwa clarify ni there's a nitie dishonesty mano bedo displayed e UDA ka. And adwa wacho ni jogi are very dishonest. Cleophas, ini mineno ka ne mawuothe e TV gi ndalo cha te kalando UDA. Gima ne gitimo na mani neno gitimo na mani neno gitimo na mani keto go buya jakom to buya na ingo na dhiyo. Negitimo ni ango. Mano do kura ngwen. Ai bwana, ini na yomba kure. Notimo ango. Jogi are very dishonest. Jogi notimo ango. No way. Ko wadu to. Omiyo na silver plata chunge do ta. Bodyguard to be come. Yes, which is okay. Adwa wacho ni. Which is okay. Ana metropolitan. Koro ere UDA kuru. No wacho no jo UDA ma joting dai ma. So en kanye dak no feel kata candidate. So adwa koni ni. You believe yango in. Ne gen kanye. UDA ni kure Homa Bay. Koro we uchando ODM, we uru ODM, emomiyo wacho ni biure ODM mana ja chumbu Yimbi go chumbu kumi go wuodma. So let us agree
weu kiko it ji wan kaka oganda mar joluo ne uneno ka Gladys Wanga kaka chairman mar ODM notiyo matek Magarini Ugunja manyotiyo matek asipul so an asebedo kanya kose wach gimoro to bed maintained as such an kane wach kane an e PPA mane pod watemo bil nyocha wacho ni natemo go gero dala na to kanyal gero dala na nikech wuonwa nonindo jakom onindo kanya wuok na dhi gero dala na koro arito banka igoloko koka bro gero dala na but ane ODM kae nikech kae kama otewai kato buyani ja ODM UDA chan mama chumbu that is the truth jowa duto king'iyo jaluo en ja ODM emomiyo ana wacho nu kanyocha ni anto kenda duoge ODM kama bede ka kanyocha bedo na oko rachnegi koro girwaka ka ng'ato bedo na ODM karachne to wabiro menya na ka humundu komundu but odwa kae mwadwa bedo koro banuru kata un UDA no onge Homa Bay kujo uketho ne jisa mondo mi wa focus on gero welo girgi sifuno luelo margi nikech samo wuoyo marach kucho to wane mimiyo wa badi me to mind sirikal moyie tiyo kodwa kanyakla emomiyo wadwaro strengthen chairman mar ODM wadwa strengthen John Mbadi a ministry mar finance wadwa strengthen Opiyo Wandayi a ministry mar energy wadwa strengthen wadwa Raymond Omolo a position maintain mondo mi wabed close to the government mondo mi sama ODM obiro as a strong party to yudo joma ni members mag ODM be sirikal ka indika Mbadi Wandayi mondo mi wabed together mondo mi someone negotiate gi UDA to one negotiate strongly to kidwa wuondri tiwo UDA kama mar jomoko then idwa interfere go gi UDA mamarwa ni ne gidwa ni mondo independent odhiyo yomb kasipul bas ODM dong ni wonge gi MP mar kasipul kanyo ibiro nyierwa by the other people koro aso nagi nyaka wari organize ourselves jine nyalo chwanyore nyoro jine nyalo